Siaya ojiw mondo kik ket mana geno margi e pur mar oduma kendo gipidh kit kothe mamoko manyalo miyo gibedo kod keyo mabup. Koloso e kinde nyasi mar odiochieng' chiemo e piny mangima, jatend migawo mar pur e kaunti ma Siaya Sylvester Kokoth okoni jopur ma osedonjo e pith mag kothe mamoko sani yudo keyo mojuol. E nyasino manobagi Masange Yalego Usonga, rowere ojiw mondo donji e pur kaka yor ting'o malo yuto margi. Jakom mar komiti mar pur e od bura ma Siaya Frederick Omoro oyango ni gin kod ikruok medo pok mag omenda ne migawo mar pur e kaunti no. The world population is going to reach at 10 billion in the next 25 years. And currently, more than 2 billion people are living under poverty, inadequacy of food, insufficiency, or nutritional not balanced nutrition, not balanced food. Malabo declaration ma 2014 ne dwaro budget mora ma dongruok ma county government onego ben 10% ikawo itero i pur mar yore mege pur. Mano kwa timo to bro mi wabro bedo kod chiemo moromo kendo wabro bedo kod chiemo moromo mantie kod nutrition mai wange. Gimachielo monego watim en the youth gin joma ng'eny kabisa mondo make sure wan gi chiemo moromo nyaka waket yudhe mondo koro bedne gi neno tich mar pur kaka tich ok tich kaka mana ma chiemo kende. To mane ma wan kaka jo agriculture wadwaro value chains mwasepik kaka pineapple, avocado, rice, cotton kambe gidwa bedo kama process produce mowuok e gino after the final product. Maka en cotton to wagolo cotton lint miloso go sar to sade go itwang'o ka koseloso mano to wan go cotton seed cake miyo go animal feeds kuwatieko mano wagolo cotton oil. Ineno makoro value chain mwakawo ni tije ne watieko Siaya ka. Riwruok mar jo boda boda e pacho ka obwogo mar dhiang'